Kapod wantiere gwenge wa Nyakorom gajonga tere nyaka kaunti ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Anyang Nyong'o golo kwayo ni jokanyo matayo twak kinde Kenya Kwanza kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo otim mapiy eneo ni gigo duto magitwakie olos kendo piny Kenya odhi nyime gi yor kwe. Owacho ni gisefwenyo ni nitiere kweth moko mag josiasa matemo yo twagno chien kendo osiemogi ni mondo koro giriw lwedo chenrono mar kelo kwe e piny Kenya. Nyong'o wacho ni kaka gavana ma wuok kaunti mano hinyore weche tulo gindire kod geno ne twagno dhi nyuolo lemo ka omedo ne gisiro Raila Amolo Odinga lwedo. We are aware that some leaders across the country would like the dialogue to collapse so that the country lapses back into political and economic chaos and turmoil. We should avoid such paths that will lead to more misery for the masses. 5, that we would like to warn such leaders who have been blowing hot and cold about the talks that Kenyans will judge them harshly should the bipartisan talks collapse. Let what is on the table be what is under the table.